Clippers tulogi idoka ng'enygi waketo gi machiegni gi koso tije mag vijende. Mano number 1. Number 2, wakao blames wakete wi jotendwa ema nyayo tulogi. Kachako gi number 1, wach mar koso tije mar vijana. E counties wantiere gi serious problems mag koso tije. To yudo ka vijende wa mantiere idle, most of them ok gin idle ni gisomo. Gin idle ni gisomo kendo ginyalo yudo tije. But koso tije miyo gidhi timo gik moko winjore. Miyo bedo matek sana wan kaka jotelo maya Nyanza. Ok wanyal mako lwet vijende wa mondo wae wach mar koso tije, wae wach mar bedo idleness. To mane momi abire second point mar jotendwa keto jowa bedo jonjore. Ido ka in jatelo ibiro ikao vijana ichulo gi siling 100 mondo gidhi gigo jowetegi. Tulo wan kaka jotelo wan wan mwanyayo tulo. Nikech ka ok ichiwo siling 100 mondo ng'ato dhi ogo wadgi, onge ng'ama nyalo wuok ni dhi go neighbor ne, onge. Omiyo an akwero jowa, jochung' koda joma tiyo ni wati uru gi vijende wa maber. Wawe kao situation mar employment watiyogo mondo wakethgo ogandawa. Watiyogo mondo wanego ogandawa. Watiyogo mondo wathir ohande madhi mbele e kuonde ma waaye. To en gima lit sana wan kaka jotelo idhi dala to nyithindi tiwe Nairobi tikao nyithind jomoko emitiyogo marach. Adwa nyiso vijende wa ni mondo idhiye ng'ato ori ni mondo idhi go ng'ato, wuode kata nyathine moro onego bed ni telo mbele kapok idhi chako gima ori timono. Omiyo wan kaka jotelo wan mwakelo gini because wan mwakelo create employment. To employments go wan motamo create. Wan gi budgets monego bed ni waketo forward, build industries, pesa mikao mondo migul mondo otim gonjore, onego bed ni pesa no bedo directed to creating employment. Clippers jogewa nyaka build up. They must come out strongly to condemn issues mag gunship. Thank you. Rukamana Alum kama